Adana tieka gi county ma Kisii, bende ng'eni nitiere ga odiochieng rabolo nyakora mga jwanga. Parni chieng' tarik 19 mano mar dwe mar 4 mar higa ka higa piny ngima hingo odiochieng rabolo. Akeni bende sewinje, kapok iwinje to wan kamar nyisi. Omiyo odiochieng ma kawuono wantiere gi nyakalondo nyakora mga jwanga mar Egesa FM. Nyakalondo makamano nitiere bwo kambi mar Royal Media Services. Okiny ma kawuono gibro bedo ka gigo tach e chiro moro mong'ere kaka Keumbu mantiere county ma Kisii, kama bende gibro bedo ka gidhialo nyasi makama. Omiyo odiochieng ma kawuono nyakora mga jwanga kichamo rabolo, parni kichame rabolo nitiere gi ndhadho mopogore opogore. Bende kit tet minyalo ted godo rabolo bende thoth. Abro nyiso jala lieta mar mondo mi okaw ting' makamano omanyno jatedo manyalo tedo rabolo e kit tet mopogore opogore. Koko mano wantiere gi jafombo marwa Crispin Otieno ma bende biro bedo kaluonwa odiochieng rabolo chutho e county ma Kisii. Wang'eni county ma Kisii en achiel kuom gwenge pachoka ma bende japidho rabolo, ma bende iuso e chirni ma pachoka kanyakla kod chirni mag pinje maoko. Aneno ka johala moko nyaka e county ma Kisii osebedo ka loso juice kata ginero mong'ere math mong'ere kaka wine gi dho ngere katiyo kod rabolo. Kata mana chips gini bende tinde loso gi rabolo. Kok manya kor mga jwanga weche ma bende biro bedo katimore kor gwenge mopogore opogore, bende weche matimore pacho ka, weche matimore pinje maoko. Wan ka nikech in wana wangi wan